Chak kodi. Kaduoko penjo no koka waromo sama wadware gigo. Dak nung'anye kinde machon. Kinde In e Uhuru an ne skul. pod Uhuru ochako tich kane class 3. Koro dire nadhi ng'anyo ja class 3 onge kata ngo. Wachni mogik. Koro wachna mogik en ni Kenya en marwa mana kaka CS mar Interior nyowacho. Gini marwa gima mari ok ikethi. Kech kuwa wang'o Kenya, ja Uganda ok bi miyowa Kenya machielo. Sama iwang'o dero ni mitieko, ing'e ni jirani ng'i to nyiero anyiera wacho ni yara we nikech dachamo mbele ka. Koro Kenya en marwa, we should just work on wang'e ni ere kama wadhiye marach ahinya. En ng'ama rach, ka police rach, let justice be there. To en ani kama be Kenya wasegike, trusting even judiciary is very hard. Like trusting, kidwa trust ng'ato tek. Nikech ma kesni iyalo kama, ma ichako iywak. Koro sirikal ong'i ka, kama gikonye rowere, rowere be wan be wadog chien. Sama itho mirum ing'e ni kari olal kamano, you are forgotten. Koro ka ng'anyo ni isedhi e ng'anyo in idhi peacefully tineno ka koko osewuok, just go back home. Wach mar mondo ni kutho to onge gimulosi no jonyuol kale malit. Janyuol ema dong' gi lit kaluwore ni onge janyuol mademor iko Janyuol nyathine. winjo malit Erokamano seriously, ahinya. Aaron, wachni mogik. Wachna mogik.